Machiegni uru kendo nyikwa Ramogi chenro mar abila kama kinde duto wasebet kwa puonjre luo kite gi timbegi, wang'iyo go dak kuro machon gi dak oganda masani, watwak wach mar tuo ma koch modonjo piny mangima mwaluongo ni corona. Nyikwa Ramogi Ajwang' luonge ni corona ema giwinje maber. To ageno ni ngolono odilo juogi maber. Koro achiel kachiel wadwa duogo twak mar tuo mar corona ni. Wasepuonjre kaka Ramogi Ajwang' ne neno ka tuo donjo oganda kaka ne gitimo. To odok adie wanyiso nyikwa Ramogi ni tuo mar corona ni yore miriembe go yo maduong' mogik en logo. Tichwe kwades nyaka sabuni lweti. Ma sabundi na abed kadu kwa logo nyikwa Ramogi ne ka kirude lwedo. To kambi ni juok Ramogi Ajwang' kambi ni maloso sabun. Koro nyikwa Ramogi Ajwang' nitie man kod kembe madongo, moko ben go offices, moko ben gi ute gi dala, moko be nyalo bet kodu kane makata kasida chandruok moro neno kaliel ji nyalo konyre go. Nyikwa Ramogi orito ga nambani kech in ng'ama puonjo weche Ramogi Ajwang', nengo sabundi no kibedie mayot molo mamoko. Ero kamano nyikwa Ramogi Ajwang'. Seche makoro wantie ne kaluwore kategori mwatiye piny owacho ketowa under essential services ma wan wanyalo tiyo, wanyalo dhi kamoro amora nyaka kumogeng' ni ji kidhiye nikech tich mwatimo nono ler to wadil kod sabun. Omiyo abiro hero mondo mi ami nyikwa Ramogi nambana ma en 0720 94 34 54 0720 94 34 54. Omiyo nekech gini weche manono ler kendo thiro tuoche, awacho ni sanitizers nitiere minyalo tiyo ka pi onge, to kod kata sabunde mag luoko lwedo nitiere, to nyaka mago maluoko alwora kama intiere mondo obed maler, mago nitiere. Omiyo kik iluor goyo simo ne thung' kod wach maratego, to kare nitie kaka inyalo konyo e yo mayot. Omiyo jalo madwaro mondo yud buoyo konyre godo, gwaga sabun. Wan sani piny omoko matek, oyienwa kata mana kelo ni kama intiere. Mana kama tin ahinya to koro kelo bedo matek. To jalo madwaro sabun, wabiro kelo ni kata kama intiere mondo menwang' kaka inyalo konyori e weche mag ler. Okimi nyikwa Ramogi namba kusani makawinjo. Namba masi namba 0720 94 34 54. An Daniel Bolo, an jata chenro mar kambi no South Sea Chemicals Laboratories. An jata chenro. Ero kamano juogi madwa ni nuone gi namba. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kanyo koro wach maler ka sabun chandi neno jaduong' Bolo. Kwata got waduogi wach matuo ma corona makoro ni piny Ramogi Ajwang'. Corona ni kiluonge piny Ramogi Ajwang' ma kimulo liel to corona onge kaluo kech liel no mulo matek. Nyikwa Ramogi Ajwang' neno yik moko ma tige wuoro to ma tuo ni okelo yik moko mopogre gi mawa. Kwa dhi piny ma Ugenya, Nyikwa Ramogi nokwedo yik man kachi okang' mager, okang' mager ka Ramogi Ajwang' mule. Okang' mager. Adwa lere Nyikwa Ramogi Ajwang' ni kara Ramogi Ajwang' ne yiko nade. Wuod nyaka belo ikelo penjo maber nikech wachno koro sani uchendo e piny Ramogi Ajwang' e kinde ma corona odonjo ni. Ramogi Ajwang' aparo ni corona ni odwoko mna chik Ramogi kaka ne Ramogi iko. Ng'ato kane otho e piny Ramogi Ajwang' ne ok budh kode ni ike mapiyo. Kane en jaduong' otho midhiambo nikech jodongo nohero tho sama chieng' dhi podho kata ka chieng' osepodho. To jaduong' ka piny oru to sa auchiel odiechieng' ok chop kapok oyik jaduong'. Ma kata joma oche ne nyalo ringo ka biro koro ne or ng'ato tero wach. To gibiro iluongo ni gibiro dawo. Koro gichung' ne tie achiel oko mondo ging'e chenro kaka or maduong' biro biro bang'e yore mag ywak. Seche mane ng'ato tho noero wuod nyaka bilo. Dala ma ng'ato tho ne onge chiemo. Mane ne ikudho mach ne korichwe ko e dalano. Yiro kudwan mondo dum kanyo. Jok mane kelo chiemo ne gin anyuola manie gweng'no. Ema ne kelo koro chiemo nikech masiro gore kuom jodalano. Koro gin joma nigi chandruok ma owinjore okonygi. Koro ikelo nigi chiemo moseted chuth
moting' mana kod hamiero, waluongo hamiero kata dhuong'o, kata mana adita inyalo luongo kamano. Ma ng'ato ka ng'ato neno ka mama moro donjo, gidonjo gi chiemo, ikelo nyithindo mani dalano chiemo, joma dongo mantiere i dalano chiemo. Ng'ama wendo moro mano oma migogo ochopo ka ywak kabisa wanwang'o ka nitie chiemo manyuolagi ma e gweng' mokelo kanyo. Kanyo mach kineno ka iro dum ne en mana magenga mani oyo, nikech en oseiki nyien cha. Koro magenga ni oye ka mondo mi pod obudh kod liel ng'ama no oyik cha. Korit wagogni mabe pod bro biro. Koro jok mane chalo ochego, gini ema koro gibro biro bang'e. Koro seche ma gibiro bang'e cha, ng'at ma or inyalo nwang'o ni jaduong' kata nolamo ne. No ora mokendo nyara mang'ane kama cha. Ora no yang'o no rwadhani. Koro rwadhe manolamo no nikech ing'eyo ni chik kata mar jorachar kata dhoudi te manie piny mangima. Gima ng'ato lamo iluongo ni gi kisungu iluongo ni will. Gima ng'ato owacho, ng'at motho owacho kapok otho gima kama mondo otim, ne nyaka luw chikno. Koro kanolamo no yang' dhere moro no ore to ni yang'. Tiyang'o mana chieng' ma ore no biro, ok chieng' mani ikeni. Nikech oche ne ok nyal nwang'o ka dend or, jaduong' pod dende nie milambo kata maro dende pod nie milambo. Milambo tiende ni pod en ng'ama koyik manie ot kata bath ot. Koro oche ok donj ka ng'at ma kamano ka dend dhano pok oyik. Koro emomiyo ne gibro ga biro bang'e. Koro chieng' ma oro biro inyalo yang' gima ne oro lamo, mane jaduong' olamo cha, kata kane ok olamo, to orie mane kelo dhiang' mobe obiro ywago go jaduong', miyang'i liend jaduong' mondo koro oche mobiro chieng'no mondo ji ochiem. To kati anyuola kanyo, jok manie gweng' ma gin anyuola go, mane bedo piny jodongo, to gichiwore kendgi. Ne ng'ane in ichung'ie oduma gunia kata bel gunia, ng'ane an achung'ie dhiang', ng'ane ochung'ie diel mibro kwongo ng'olo, nikech nyaka yang' ga diel moro kanyo ma jodala ema kwongo raso diendno ma juogi. To mago gik mitimo ka nosega yik ma koro oche biro, to ok dwano oche obibu kuong chiemo ka jodala pok ochamo gir moro e dalagi, nikech dala ni mar jogi. To ok no jodala wegi ne magolo gik michamo, gigo ne wuok e gweng'. Erokamano nyakwata Okugot, nikwara Muga Jwang' geno nuwinjo kanyo. Waduto wang'e ni ber gi rach ok were, ka ber obiro to rach be nitie, rach be kobiro be ber nitie. Korona koro biro, onego oganda mano koro rach mare, to aneno ka ber ni bende nitie piny Ramogi Jwang' noduoko yik machon. Omiyo yik miyika yika to chiemie ni mane kit Ramogi Jwang' chiemogo ibro wach bang'e. Yes. Awinjo kanyo, jaduong' bolo kanyo to onego ichwal, to kapok ichwalo, nyakwarta owuoye ni joma chon ka ng'ato ne tho, to nondi owacho will mare, nito gino ok kal. To kwa wuoyi wach liel ka kendi chak imule kanyo kendo nitie nyakwara Ramogi Jwang' ma bende wacho ni winjo kanyo. Will ma ng'ato ok kal, andiko kanan ka tho wang'a, obi owang'a kanyo badwa ni tuge ni kwara Ramogi mondo ging'e ni kare gima ng'ato ndiko ok kal. Od Nyakabelo mano bende penjo maber kabisa. Ing'eyo no oganda ka oganda nitie kod gimiluongo ni kitgi kod timbegi. Ng'ato kane wacho will mare to wacho will ne nikech owache iwi chik mar kitgi gi timgi. Ok onyal wacho gimopogre kod kitgi kod timgi. Ma kano wacho gimopogre gi kido kod tim, to nitie jodongo mane bet piny ma jodongo mag-gi. To kwedo ni gima ng'ane owacho no mano ok nyal timre iwa ka. Nikech mano ok kitwa kod timwa. Kuom mano gimiluongo ni will ok en ga gimoro ma ng'ato bro para gire ki en ma ok owinjre kod chik, nikech kido kod chik en constitution mar the ot ma miluongo kata the ot mar Luo. Luo kod kite kod timne, chik yoyote ma ng'ato dwa kelo ikele i chik manoseket mar kido mar oganda. Erokamano nyakwara, nyakwara Ramogi Jwang' geno nuwinjo kanyo. Will kindiko will kindiko iluwo kido mar oganda ma Luo. Ma kata kindiko will gero grofi moro to ini kendo tionge gi nyithindo, koro grofi ni ndiko will na anto mwandu nagi gidhi thur gi dhako.
ok dong no ni jodalawa king'iye kit Ramogi Ajwang' e king'ado bura. Jaduong' Bol wacho waduogo kuomi wach maliel ni obwogo nyikwa Ramogi Ajwang' ka giwacho ni liel mane ma kombe betie mana 4 mano ni pok gineno ga. Ler ni gin kit Ramogi Ajwang' obedo nade? Nyikwa Ramogi Ajwang' liel en liel, ka ng'ato osekonindo to koro ng'ama onge modhi yweyo. Jomodong' ema koro timo nyasi ne malos arus ne noendo marume yo makare kendo kaka owinjore. Nyo piny osebiro malonyo dhi malo moidho mochopo malo moloso kaka iloso liete kendo kaka ipango kopo mag oganda mamoko. Omiyo lony manyo donjo nyo kelo tudruok bendo bedo mamalo kabisa ma ji obiro machiegni ahinya. Ma nyikwa Ramogi Ajwang' nyo ng'eyo ni ka liel nitiere kata kama siro neno to koro nyaka kel mana kombe mang'eny nikech ji biro mang'eny mopong'o kendo ingo dala. Mano ok richo, mano ne kare nikech jogo biro kowo jalwendo. To ka kombe nyalo bedo 4 kata 15 mikwanogi, magi kwano kamano nikech kata joluo machon bende ne ikunyo ng'ato piyo piyo ka tho onege nikech kit nonro ne onge ahinya maler mawang' nofweny godo gimonege. Omiyo ka ng'ato nosetho, koro ng'ano chunye noa, kit tuo monege no samoro nyalo mako oganda mamoko, omiyo nikowe yweyo piyo piyo kaka nyalore. Omiyo ji ne bedo manok e liel kinde noendo. Omiyo thuolo man go sani ni kombe mobiro manok e liel gi wang' ne wayie kodgi nikech chik oseko wacho ni thuolo mwan kod tuo magalagala mwakedo godo mar korona ni koro nyaka watim mana kaka piny owacho dwaro. To jalo matamore winjo wach sirkal, mano jalo tamore winjo dwond Nyasaye nikech Nyasaye emomiyo oganda go teko mondo mi owuo kod ji. Omiyo ka kombe 4 e liel kata 15 e liel, kawe kamano, mane moseko biro mantiere. Erokamano jaduong' Bol. Nyikwa Ramogi Ajwang' waweyo kanyo kendo ka nyikwa Ramogi mor na dier liel osebeto sigo mapek kendo osekelo dhier piny luo nikech nyochopo kata kuma nyathi matin yang'o mana dhok adek. Wayudo ni kit Ramogi Ajwang' liel kotimre to kaka korona okeleni, kaka Ramogi Ajwang' ne iko ka liel otimre tiika nyasi botim bang'e, inyalo pango nyasi kata isau to koro ji biro koro yor mor kitimo go rapar mar ng'atwa monindo, koro kik wakete osigo mapek. Waneno wechegi bende kaka piny tiyo biro machiegni i mbui ka oganda waywak, we wane kaka nyakwa Ramogi Ajwang' gweyo kanyo yor wach mar liel komake. Udwa neno kaka odonjo kaka liel sani chal kod kaka ogweyo kaka juogi wuoyo kuomi eka waduogu erokamano. Ma wach maduong' manade kata mai kwa chieme ko tini wadi ni giwu danjo giwu chiemo rumo danjo giwu kama yani konyo onge ogwa aya tangi na yo kogwe ya tangi bula lama na yo kogwe ya kori wa na yo kogwe ya bula lama na yo kogwe ogwa Machiegni ru kendo nyikwa Ramogi ageno nuneno kaka liete mani dala sani chalo, mago gik mwaneni mbui ma tinde piny okelo machiegni. Neno kaka jaduong' no donjo ka gweyo kendo ywak wach maliel, gweyo kane liel otimre ji ne wuoye kendo winjo weche mawuok idho jaduong' no. Nyakwata wadwan mondo obi olernu e kitwa Ramogi Ajwang'. Nyikwa Ramogi waduto wang'eyo ni jaluo nodich gi tuo molotho ma ng'ato emomine gi gongero ni kar chuny jatuo. Ng'ato kane en tuo titimo ne gimoro amora, to mar oganda ma sani ka ng'ato tuo ji odak ne Nyasaye biro konye, to Nyasaye to nowacho ni konyo ng'ama konyre kende. Kidwaro pesa ma yath ji kigol, to ka ng'ato tho to koro ng'ato oyie golo dhiang' gi sanduk mar 70,000.
to kit Ramogi Ajwang' ng'ato ka notho to koro ike nikech mare gi piny orumo, to sama otuo tidwa ni dhano dhi ma kaka ji wuok ga kabiro liel cha, mago onego bed ga ni ji wuok ka dhi neno ir ng'ama tuo winjo chandruok ne gi konye gi joge. Kwata Ukogot akia ni winjo juogi ma jaduong'no kaka wuoyo, akia ni nyalo wacho ang'o? Awinjo kaka jaduong'no wacho ni ywak tindo rumo, ywak okethre, to ochako ywago kata weche mag catering, ne catering manyocha gichieme koro onge. Koro apogo weche nego kaka oketo gi ariyono. Mokwongo mowacho ni ywak tinde onge. Jaduong'no wach mowachono en gima okaber mondo obed ni nyikwa Ramogi Ajwang' timo tim machal kamano, nikech jaduong'no kinene tineno ka koro en kende e dala cha, en ema oywak. Mano tiende ni jo oganda Luo ojwang'o jok ma oyudo liel. Ng'at moyudo liel no ni idwaro ni obende idhi konye mondo okow ng'ate ma Nyasaye okawono kod luor. Nikech ng'at ma Nyasaye okawono bende pod nitie chuny mare miluongo ni juoke. Mobende kanyo en ng'ama ber, pod ibro chake ji. Kendo nitie joge mowewo oko ma bende dwa neno ni kara koro eka ji ogeno gi sechego. Koro jaduong'no kodhi e liel to odhi oyudo ka dalano onge kata ng'ato. Nitie mana jok ma ng'at ma ng'ate otho cha. Ema no ywago ni liel okethre. Sani koro tinde onge kata ng'at manyalo biro mondo obudh kata kod ng'at ma oyudo chandruok mondo ochunye. Mane gima jaduong'no aneno ka ywago. Mar ariyo wacho wach mar catering. Koro catering no kanyo to jaduong'no en koro ne chuny ma en go en ne iye wang'. Ne chiemo onge. To chiemo to ok en kit Ramogi Ajwang' ni chiemo kama liel nitiere. Nikech jo catering go gin jok manyo koro inyiewo dhiang' marang'ongo to koro gin gichwako kanyo to ji chiemo. To chiemo ne en gimitimo mana bang' yik kaka nenda sepimo cha. Omiyo wach mar catering kalure i kinde masani nyocha ne jomoko oseloke mno ohala. Koro en ohala ma jomoko yuto kodo mondo dhi obed go ng'at man go mwandu. Matiende noloko kod masira. Ma mano ok nyo en kit Ramogi Ajwang'. Kit Ramogi Ajwang' ne ok loko ohala kama ng'ato othoe. Kata uso tiang' rabolo ok inyalo uso kama ji nie kod liel kama sanduku oket kacha idwa yik dhano. Mago gin kido ma sani ng'ama timogi gin kit dhoudi mamoko mok mawa mag Luo. Nyakwata medie kita moro kanyo bo aneni kit Ramogi Ajwang' kidhi liel to pich ng'ani idwa ni dhi ye buti ka siling 50. Mago gin solro ma ng'ato koro japicha moro mobiro loso mago. Inwang'o ni gigo be ok chopi lweto wuon liel. Keche ji koro nwang'o kama giloke ohala. Koro gik mang'eny mineno ma koro sani iketo ni ji nyiewo ka liel otimre, idwa ni mara utwang'o lewni maratenge moko marachari. Ni koro mago koro gin mana nyadhi moko ma ng'ato dwa nyisre kodo ma ok bi konyo jogo ma oyudo liel. Nikech lewni go irwako gina chieng'no kende. To bende kata ka irwako lewni go, ere kaka lewni gi biro kelo yuto ni jogo ma nyoyudo liel mondo konyruok obi obed ka gidhi mbele. Ma koro ok gineno ng'ato wacha ka nyocha notho. To koro wadong' gi chandruok. Koro gineno ni lewni ma nyocha otwang' wan kodogi pod konyowa. Mano gin gik mana mag ohala. Kar liel ne ok Ramogi Ajwang' dwar mondo ng'ato dhi otimie tim moro manyiso ni en koro onwang'o kar ohala ma en koro yute. Erokamano Nyakwata Ukogot. Koro Ramogi Ajwang' ageno ni ka juok Ramogi Ajwang' ng'iye. Ramogi Ajwang' nodich na ng'ama tuo to ka ng'ato tho to jamni ne dhi na ywago ng'ato. Jamni ne dhi yang' kanyo ubwogo nyaka dhok. Dhok nong'e kana ni dhi giywa kanyo to kote migo to gi aya. Ok logi gir kado. Jaduong' Bolo wasetieko gi nyikwa Ramogi wach liel ka. Liel ka tuo mar corona to wang'iye wach mar konyruok. Wach ma tuoni. Ikit Ramogi Ajwang' wayudo ni ji nohero konyo ng'ama oyudo masira kata chandruok omako. Kendi piny Ramogi Ajwang' wayudo ni ot ka ot Nyasaye nyaka ne ket ka ng'ato ma lwete ni malo ma ka jaodno ni chandruok to nyalo chiwe chumbi. Dala ka dala be Nyasaye ne kete ng'ato ma ka gimoro remo jo dalano te ne mimanye. To gweng' ka gweng' be Nyasaye ne nyalo kete ng'ato. Ma kata ka yamo walo skul kata kanisa te ne miwacho ni goch ni wuod ng'ane
watimia piny ka piny benen gi ruodhgi maka chandruok omako piny tidhi. Oganda wa masani ko tuo ma korona omako ji, ya uliero mana emb dhiang' i utegi kikani fridge message ma gioro ni jogi machande beduru e udi kik wuog oko gini rach. Ikit Ramogi Ajwang' ma be en gima kare. Nyikwa Ramogi Ajwang' wabiro ka mondo warie weche mag luo nikech luo en luo, wan e piny luo. Luoro onge ma ng'at madwa keto luoro man to kare koro ok en wuod luo, mano koro ngoro to ngoche go to ne gin koth luo. Sama tuo neno to nyaka wang'e malong'o ahinya ni tuo en nyamin tho. Tuo nyamin tho mana kaka fuo bende en nyamin rieko. Omiyo kaka ikedo kod fuo mondo igol fuo oko buti mondo rieko donji, e kaka ked kod chandruok mar tuo ka tuo biro ma tuo sieko ma tuo dwa nego jowadu. Sama koro wantie kani iyi kendi koro ok goni erokamano nikech gino mako ji racham. Kun manyo jomoko tiye chal ka gima olor. Nyo aneno ka wuod dhot machielo ok abi luoro luongo nyinge nikech gimanyo timo gima ber. James mar Equity nyo golo mana $300,000 yo fukune mondo mikoro jo Kenya yor godo konyruok sama wan gi lweny malich machalo kamane. Ng'ato ka ng'ato, dhano ka dhano kama intie no ina jatelo. Kata mana mama min ot maruo mana nyuka kokomiyi nyuka nikech ne ok idhi e puodho, mano ng'iso ni en jatelo kar kanyo endo. En kod duolo nyalo tamie nyuka. In bende ka Nyasaye oting'i malo matin to temie kod yore duto ni ite mondo lweti ogwony kama nyalo chopie. Kik jabathi nind kech to in iwuon te nyalo kata nyalo mondo miye gimo nyalo kadho godo odiochieng' machieng' no endo. Tem matek kaka inyalo, kik ichari, kik ibuonri, gima ni lweti makore nyalo ringo godo oko. Wan e sa lweny mwan godo wakedo kod tuo mosieko manego ji, mayweyo ji miluongo ni korona ne. Serikal otamo ji ni ji kiwuogi e udi. Nwang' gima in godo manyalo konyo dhano, kony godo dhano man buti. Nikech lwedo mochiwo ogwedhi maloyo lwedo mokawo. Ka ine rang'iny machielo mamalo kama koro nyo James mar Equity gi nitiere chande cha, bende kik ilok wang'i mipand wang'i ne yaw moganda u. Doga chien mondo mi nyithi luo momoko piny kachiel kod mond luo onyierie kod nyingi. Erokamano jaduong' Bolo. Nyikwa Ramogi Ajwang' ageno nuwinjo kama jaduong' Bolo kelo. Nyakwata Ukogot chwale wache Nyikwa Ramogi Ajwang' kech sani Nyikwa Ramogi ma lwetgi go man kata kapango. Jadala ka gone sim to wacho ni wan mani udi to ni ode gi embe dhiang' fridge. Wuod nyaka bilo kama iwinjo ka wuod Bolo ochwalo no. Sani ema koro thuondi riedre wuok ilela mondo koro onegi kanyo ming'eye ng'ama ngoro gi ng'at mok ngoro. Koro yawuot luo mamoko osebedo kiwero e thum magolo siling 200,000 to miyo jathum to ere kaka ng'ama lich makonyo piny luo. Koro sani mwadwa nene ni jogi koro konyo ji mage. Yawuoyi machalo kaka Professor Mondi Mududa to kod min ode bende Professor Esther Omondi. Mago jok mwaneno ka koro nowuok konyo joluo maler. Nitie jok magisekonyo nyaka nyo wach korona chakre ma nyo wach ni ji obedi dhoudi ni ma ji chiemo kod nyinggi. Jomoko koro chiemo mana gi kijike to nyocha gionge ga gik ma gichamo gi kijike gi nying Professor Mondi Mududa gini. Ma erie seche ma yawuot luowa gi mine gi nyiluowa kata mine ma ji odak kod e udi ma bende tiyo moko timo ohala ma nyocha ngudi weche mag pesa ma dichuo kata onge pesa to en to sika no mage okogol. Ma erie seche ma koro nego ng'e ni ng'ato en ga mama ma bende ni kod ode ma ogol gimo bende okano ga modire kod kata pesa mag chama nikech dichuo koro beti ot olor ni be kuog woko.
koro onge kumonyalo yute seche ji duto wuog oko mondo wane jogo mong'eyo ni kara seche ma dera odonje piny to ere kaka ji dak, koro ji duto herre isechegi. Erokamano. Jaduong' Bolo sane no korumo wach ma ditiego nyikwa Ramogi, wach ma tuo makoch ma iluongo ni corona ni piny Ramogi Ajwang'. Wach matieko godo nikech en corona en wach mapek ahinya, winjo luonga ni China. Wabeduru kod geno ka walamo Nyasaye, wakete mbele nikech gik moko to ok bichalo kaka ncha gichalo chon. Omiyo laktere ma wan godo gibed gi kinda kod sinani kaka nyalore, kik gijwang' yawa, kik chuny gi jogi, gidhi mbele kod tich kaka Nyasaye opuodhonegi. Omiyo pod aduoko erokamano ne Dr. Sam P.A. Ouko ka en dala mar Kemri. Tich ma gitiyo kama ginyuoye yath kik wakaw kanono. Jogo temo to kendo ginyagore kendo ging'inyore nikech waneno kaka gitimore kod ayaki matieka, waneno kaka gitimore kod TB, waneno kaka gitimore kod malaria. Ooyo jothurwa, Nyasaye biro konyowa kokadho lwet lakterewa ma Nyasaye owalonwa. Erokamano. Nyakwata Okugot, wach ma ditieko go nyikwa Ramogi Ajwang'. Atieko kanyiso nyikwa Ramogi Ajwang' no maeri en lweny. Lwenje nitie kido mopogore opogore. Maeri en lweny ma koro ji duto owinjore oked kodo, jowa mondo obed jogo mawinjo wach kaka sirikal wacho kod jowa mariek mochung' e yore mag timo nonro ma itieko go corona. Ka giwacho ni mondo ji obed kod karwako mask e dhoggi kendo gilog, ji obed ka ler gimoro amora kata i odi owinjore iket ler makende mondo mi waked kod lweny mar corona ni mondo wariembe. Omiyo wiya ok nyal wil kod yawuoyi mabe medo nyiso ji nobed maler machalo kaka Awino Kibrit wuod Gemrangwe gi Jeje Obara gini. Gisebedo ka ginyiso ji mondo ji obed maler mondo wabed jok ma corona ni kik lal kodwa mang'eny wan nyikwa Ramogi Ajwang'. Wadwan mondo oganda wamed mana dongre to ok mondo tuoche mondo olal kodwa nikech ok wawinj wach. Wereu kod weche mang'eny ni sirikal loso pesa wachni. In ng'i mana gima wach mondo mi corona ae oweyi kingima kod jogi duto. Erokamano Nyakwata Okugot, awinjo kimulo nyingi juogi kaka Awino Kibrit ang'ene Kibrit liel ka pango to liel ka luo. Nyikwa Ramogi Ajwang' kinde mokalo nyocha watimo bili dala kendo ji mang'eny opuoyo ahinya. Sani pod ok otimre nikech tuo mar corona kendo nitie nyikwa Ramogi Ajwang' mane owinjo puonj moro mane watimo e abila i weche mege tuo ma juogi mamiyo ng'ama miyo seche moko tame konyruok manyuol kendo gisebet ka gioro messages mang'eny ni mondo wamigi namba mar jalno mane wacho ni nyalo konyo gi yore mege nyuol. Mwanuonu namba no en 0726 537846 0726 537846. Weche Ramogi Ajwang' nyikwa Ramogi Ajwang' gikonyo ka intie pek uyware kod minodi ot kanyo wach ma nyathi isewuotho e osiptal butami iduogi mag agulugi nitie ji mang'eny moseduoge. Omi tem namba no biro konyi kod ywarruok mag chiche anyuolagi mago be tich abila. Ma tanu chenro ni iluongo no Okinja Makambo jaote juogi nyaka chop warom kendo chenro mabiro ni kama wan gadier ni juogi biro duoko thiro kwiri mar corona kaka Nyakwar ta Okugot wache kiwuotho ma abuog rombe mani dhogi kata ong'eng're abuog rombe kata ong'eng're mondo wageng' tuoni waduogi ngimawa machon. Erouru kamano kuom kawo thuolo kuwinjo chenro mar abila.